mokoromo kata moko tegno makata kochopo kacha to luar kata jopiny yudo ng'ur mopogore opogore pen chike kata e paro mag chike miloso. Jood bura kok giwuoyo od bura oyango ni moko loso e liete ma en bende odhiye e liete go giwacho ni wadhi go ombulu ka chopo chieng' migo ombulu jaod bura ni onge to gin jood bura moyier mondo gibed e od bura jogi ni kanyo. Ing'eni kata liete gi be ok gidhiye gidhi mana liete madongo dongo ma mibro kawgi ka giwuoyo. An aparo ni Spika Wetangula ok owinjo yuagi nikech en kaka Spika en owuon en gi system monyalo keto godo ni jood bura owinjo bede od bura. To be ng'eni en ma ka mbunge dhi wuoth to en ma nyaka ochiw thuolo ni mbunge makama odhi wuoth kata bed ni clerk ema timo mano administratively to en be nyaka ochiw ang'o. En wich kuot ahinya tinde ki idhi e wang' jowi seche ma koro wang' jowi menyo parliament tiyudo ka kombe 400 gi wiye kene gin kombe 300 kene gin kombe 400 gi wiye ni jok mantiere gin mana jok moluomore ji 4-5 to bende oket chik moro ni kata gitin machal nade kapok ng'ato ogo kot mar quorum to gin gidhi adhiya mbele to jok mantiere iye kanyo gin mana ji 2-3. Gimachielo bende winjo ka mheshimiwa wacho ni seche moko inyalo dhi e od bura tibet ma seche 2 kata 3 kal ma ok iloso. Ok ochuno ni nyaka ilosi e od bura nikech weche mamoko wabedi wache e od bura go owinjo be ni iwinjogi emomiyo wateri kanyo nikech inyalo wach moro kata inyalo kal chik moro ma dhi hinyo jok mi represent. Koro chuno ni imbe nyaka ibed kanyo iwinj ni to ang'o madhi mbele. Mano bende momiyo wayieri ok wayieri ni mondo mi idhi e liete nikech liete bende midhiye kaka jaod bura gin mana liete madongo liete wa matindo gi to kwane kuchope. Koro kik gibeda ni giwuoyo e liete kende kata bende kaka Spika nowacho ni gin giwacho ni gidhi go ombulu to ombulu bende ok gitimo ang'o ogo. Gima lich ahinya ni in kaka mbunge kaka jaod bura ni in gi motion miseketo kata in gi an item miketo mondo mi idhi wuoye e bunge to ni seche miluongi tionge. An jogo owinjo bed ni mage jok makoro imoyo e mbui mondo mi wane ni kawuono ne motion makaba nitiere ng'ama nowinjo kele en mbunge japuonjo doyo wede pok idonjo bunge mbunge japuonjo doyo wede chieng' mano donji to ne ok otimago nok ochopo. Manyiso ni en koro jo kasepol owinjo ng'i to miwacho no to nyoro owinjo bed ni nitiere bunge to kitimango ok dhi. Manyiso ni jopiny bende owinjo bed ni chiew to jopiny ni wan bende jogi wadwaro gi dala kucho nikech japiny bende ong'iyo ni ka mbunge obiro ni to bro timango ine miwacho ano kawacho koro nyinge gi opogore yuko jamna tiegri koda chuth kideka magintie mane gima girita ahinya ka gidhi kor gweng'. Mano bende gima chendo nikech ng'ini dhieri bende ni malo dhiero ni malo ndi ma jamna ma mbunge bro yukono nikech ni tinde lal to bujo bende wacho ni tinde lal to parliament be okwaneni gik mitimo kuno be okwane mano to koro ing'eni an apani kaka ineno koro waseporo chek wayungo chek wan kaka nyalo tiyo owinjo bed ni watime moro ni mbunge moro bedo recall oluongi gi jopiny motimang'o moduogo matich ne orumo mochako timang'o ochako oyier machielo. An apani sani koro watemo chikewa kaka nyalo tiyo tegno mar chikewa to mar recall ni to bende owinjo time nikech eliel mar nyathi mobuogi nyoko bire yuko jamna bende tindo ko yuk motegno ahinya nikech kodhi wuoth to okawo jumbe 2 koduogo ool podo girene koro dala kone be okobi bunge kone bende onge kae koro gin wayieroge mondo mi gitim ang'o to chieng' impeachment tineno gibet nyaka saa 6 otieno
gibet nyaka saa 7 otieno. En nitiere kaka obet. Emomiyo gibet ga nyaka saa 6 kata saa 7 otieno. An apani owinjo watemane weche mag recall clause. To kanyo bende jood bura noseyango kar ka ni chike mag golo gi apis chak gin ma gintie kata mondo mi gilosgi. Mag gikete matek mondo mi chak gimbe gol gi katero gi dala.